tituone. Kapod wantiere e kaunti ma Siaya kuom Gajwang, jalup spika ma od bura ma Siaya Andre Kazo Dongo okwedo chenro mar chiwo thidhia ma Yala ne joket mwandu kuom thuolo mar higni 66. Koloso afisi mar Dongo ma bende en jakanyo e komiti mar lo e kaunti ma Siaya owacho ni chenro ma kamano timo taro mar chik kaluwore ni jodak ma Siaya ne ok okawo pachgi. Dongo lero ni higni 66 en thuolo malach, gino ma owacho ni kelo chich mathoth e wi chenro ma kamano. Negima wachore ni Yala swamp ni kod lease mar 66 years mani nyiso ni kata nyakwaro ok bi winjo ber ma Yala swamp. Ok anyal yiego mano nikech gima nitie mang'eyo en lease ka bedo ga to bedo kata katin ka ng'eny to 20 years. To en wacho ni subject renewal kupono tieko timede kupono dhi kod jowo maber. To malis mi wacho ni higni 66 to kata mana public participation ok notim jowa ko penj ka giyie ng'ama no kawo pesa malis no kuom leaders gi ng'ama no sign en ng'a to wan gino ok nokel ani committee mar lands omiadwa wacho motegno ahinya nikopon tie ng'ato mano kawo pesa no to rangra ahinya nikech the matter was in court.